kachiel nyaka nene. Ng'ani dhi wuok gi mare, Natembeya dhi wuok gi mare, Malala biro wuok gi mare, Mudavadi bende nyalo chuogo mare manyien, Speaker Wetangula bende gi mare. Koro gima oboke ni temo menyo ni to nekech no oyie mowuoyo duond buche mar ANC. Dipo ka en gi paro mar chuogo manyien, to kochuogo manyien to kwande en ang'o? Kidhi kar Maraga kaendi, Maraga bende oramo ni embe serikal ok miye sir, embe ochung' ne, en gi lek, en gi dwaro maber ne piny Kenya. Jomoko bende osechako bedo ka goye lweny kanyo ni samoro isire gi piny owacho mondo mi odhi opog mbi mano mar iluongo ni jatend migawo machon mar weche somo kaachiel koda weche arita kwe ma iye pacho kaendi, mano migosi Fred Matiang'i, ma bende osebed kisidho gi kweth machielo cha. Koro samo jogi nene e ratil ni dipo ka en mondo mi gi neutralize influence mar gwenge ma Kisii. To warito neno party ma Maraga dhi biro go, nikech at the end of the day ing'eyo ni pacho kaendi to pok party of the election kende owuon, nyaka bi kanyakla ma gilos gima iluongo ni coalition. To coalition kanyo wan gi ji ariyo madongo, either in kor jatend piny William Ruto kata in kor ka Rigathi Gachagua. Koro warito neno to Matiang'i, nikech seneno kata joma siro Matiang'i gin joma wuok kocha. Maraga Jubilee. Maraga pod ochung' kende, poko owacho no chung'e nikech en bodwaro. But warito neno odiochieng' mogik nyaka ibed ka koro gibiro kamoro achiel, nikech mano chik ma pacho kani nyaka ibed e bwo mavul mano mar gach siasa achiel kata coalition. Erokamano ahinya Jubilee. Mondo wadhi nyime kang'e ni welo chiegni donjo kar ka achiel kachiel ka gichopo kar ka, wadhi yudo thuolo mar tieko gazet kato bang'e wadonjo e twak. Ter iwacho ni ite mar 10 ka gisomo nyaka Ramogi Jwang', mano kama wantiere kanyo wacho ni Muturi. Maraga ne wacho ni koro bang' ma koro manyo ni mana kama in gi tabu siemu ne siema kama intiere. Wawuok kae wadhi e ite mar 12, mano kama iwacho ni Muturi dragged into 1.2 billion KPA tender fight. Mano kama intiere kar kae. Yangore kaluwore kod oboke mago mag doho ni Muturi e higa mar 2023 dwe mar 7 tarik 13 ne nikech tije ne mar somo paro, ne ng'ado rieko ne serikal weche mag chike, nowacho ni en kare mano mar contractor, mano mane intiere eneno ni adieri KPA bende ochopo kata oketo orak margi e yo moro mani kare. Iwacho ni e kindego nowacho ni prevailing market prices ne gin legal kendo gin allowable, kata kamano iwacho ni gigi duto sani ne gin ataro mano mar chik. Mano kama ne gintiere kar kae mag jo Kenya Ports Authority. Kenya kaendi gimoro achiel matimore ni kik iyaw lweny gi sirikal. Ing'eyo ni imbe iwacho ni kik iba kidi king'e ni dak e od ang'owa od kiyo. Muturi nyocha owuok matek ahinya kendo nosingo kendo ramo ni obiro keto ayanga kata nyiedho ayanga moko kuom gigo mabende osebedo katimore e sirikal ma pacho kaendi. Onyis jo Kenya deals go mosebed kotimo, onyis jo Kenya kaka jatend piny osebedo ng'ato ma jamibadhi, moko kuom deals mabende notim mabende notamore. Kata kamano iyudo ka nyaka sani koro embo sichakiel ne files parane ma Kenya Ports Authority 1.2 billion ni chamo ni sign gino ma kata mana mowacho ni ne kero go ne simu ka en Dubai kowuok, nowacho ni en transit owuok kama to biro kama to sego ne simu ni adhi rad ng'ani mondo itim igo sei. Gimo dhi neno kaendi ok ang'eyo ni wanyalo kawo information ma jogi chiwo gi mondo mi okonywa nang'o e geng'o kata recover moko kuom pesa moselal, nikech kiwacho ni Muturi dragged into 1.2 billion sama no chamo gini kata sama no otiyo gomenda gi arietha, sirikal ne ni kanye. Ang'o minyiso jopiny? Wadwa ni mondo wawinji alafu ang'o timre, nikech ka gin gigo mwafwenyo ni omenda no seti godo ma dhi kamano to japiny to pod nigi pek. Ka koro nyoro kaendi migosi Rigathi Gachagua wacho ni embe ne itemo miye omenda mondo mino iye otim ang'owa, o resign kata ogwe tao. Koro kumachielo bende jatend piny wacho ni no demand 10 billion. Koro iyudo ka gin gik mar confusing. Koro we warita nini to gigi eki omenda miwacho ni lal gi ere gima nyalo konyo mondo mi wayudi nyaka sani. Kamano nitiere machinglo madane warangi to kapok orango machinglo nitie sigana mantiere e ite mar 14 kato bang'e walore karka wacho ni forgive me nek mano ma nyithindo adek achiel koda ka apisa mane owito ngimane e kaunti ma Homa Bay kato bang'e waranga ni ite mar 17. Okinyi makawuono wach mari mogik ang'o? Okinyi makawuono kana biro tich kaendi ta kadho faya machaka kaendi ta yudo ka miyo moro
oninde street kanyo to en gi nyathine matin. Iyudo ka gidolore kanyo ginindo. Aneno ka gino odonjona ahinya, gimomiyo nyathi nyalo nindo oko and everything. Nek kata mano timore en ni dine bed obila ni odere nitiere, mano nitiere kawaida, gin gima osebedo ka timore are ndalo machon. Kata kamano gimano odhi gi chunya ahinya, kata kamano awinjo kochwoya ahinya, en nego ji adek kata nyithindo adek mari innocent. Pogruok e paro kaachiel koda wechego mag tungni mag dak nitiere. To it's high time mondo mi koro ino ka rawera ni no blame ji mopogore opogore, o blame jatende ka tich, o blame ore gi mare, o blame nyaka ng'ato achiel ma bende nowach ni ne nitiere e kido mar hera gi minode. Kata kamano en gima osewach, ji oseng'eyo. Ang'o ma demi utudru gi kata ukosana gi jaodi ichwo ineg nyithindo. Kamano Jowi Raymond agoni erokamano ahinya kendo upoche pak ne jogo duto ma oyudo yiero mago mag duond buche mopogore opogore kamoro amora ma gintiere kendo mathoth puro boyudo kaka warango ni aduoka kod twak e chal mar piny Kenya an kaka kod welo adek Newton Ogada janon siasa, Joel Munuve mano MCA ma Kariobangi North kaachiel koda ka okil Kamaloka, Ochieng' Gor kata Ochi Baba entiere kar kaachiel koro aduoko mathoth bang' wiyo masani. Kik idhi mabor, nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokiewo nyaka sango.